Nyen mag ang'ich welo waiko ni weche mathoth ahinya nyato gi sani masirikal mamalo ka chiela kod migawo mochung' ne weche go mag arita dhi mbele kod chenro mano mar neno ni jopiny e gwenge go makaluo ondikore mar mondo mi okaw opande. Pani kisekaw opande mari ema ibo bedo kiyudo thuolo mar kaw ombulu, to kisekaw ombulu ibo bedo ka iyudo thuolo mar yiero jatelo midwaro mano e yiero mar higa mar 2027. Mago kachiel kod mamoko mathoth Nyakwaramogi Ajwang' waiko ni midhiambo makawuono kendo bed thuolo mar ndiko nwa kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni kendo magi thuond weche ma wamiyo pek. Uneno kata gima nyotimre Kasipul, ng'ama jatelo kigoyo goganda ne embele ji. Uneno gima nyotimre Mbere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong'. Jotend Pentecostal Voices of Kenya dwaro ni okaw okang' mager mar chik ne jogo moyud gi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero. Kila mwezi nikienda natumia 100 shai na nilipia. Sasa wakati ilisha nikaambiwa niende na pesa. Sasa pesa ikakuwa ni shida kupata. Jotuo mag tuo kansa pod kale midhiero mag yudo chenro mag thieth e sama pod girito mondo okumba manyien mar SHA oriw thieth mag tuo no. To wadago ne Raymond Omolo erokamano kuom kelonwa wacha idini kuma wakawa idine bor ogoro kuchicho transport ne yudo tek. Sirikal mamalo kod ten migawo mar arita dhi nyime kod chenro mar miyo jopiny opande nono maonge chudo e counties. Nyakwaramogi Ajwang' mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba rwakini machiegni yie mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyiena mag ang'ich welo ka ntiere kae kod jaloko marwa Liz Otieno. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Jotend din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya dwaro mondo duol matayo yiero IEBC, tend obila kachiel kod duol moriwo wi oganda NCIC okaw okang' mager mar chik ne jogo moyud gi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero madundo manyo bagi e kuonde chung' od bura mopogore opogore pachoka. Efinyakidi nigi ler. Tulo manyo nenore kinde yiero madundo manyo bagi e kuonde chung' od bura kaka Malava, Kasipul kod Mbeere North pod en gino mamedo nyuolo paro. E ka chung' od bura ma Malava, jalar kom jaod bura makanyo Seth Panyako noketho moko kuom nyamburko meke kama chielo mar Eugene Wamalwa nowang'. E kar chung' od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma nomonji kendo rodhi gi moko kuom rawere. Tulo makamano omiyo jotend din e bwo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya PVK chwalo pachgi ka giwacho ni ok en ranyisi makare moloyo to sani ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. The chaos we witnessed is worrying. Abigail, of the turmoil we are likely to plunge into in 2027 when the stakes will be higher. Sadly, this should not be the case given that elections are meant to be a substitute of violence and anarchy and a means through which citizens in civilized democracies such as ours express themselves politically in a constructive manner. Nyoko moro wa kageche mag jotelo moko nyaka hotel Panyako kaji gore iwang'o geche iketho mwandu. Uneno kata gima nyotimre Kasipul, ng'ama jatelo kigoyo goganda ne embele ji. Uneno gima nyotimre Mbere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong' godiochieng'. Kara piny Kenya wachomo kanyo. Gikwedo tim matiyo gi rawere marach e nyayo tulo e kinde yiero mani luto mbulu en ratiro mar oganda duto kendo nyaka chiw thuolo ne ng'ato ka ng'ato siro jasiasa mohero. Yudhe wa rowere wa matindo gin jomo dhi e skul kendo gisomo ok onego ti kodgi e yo mitiyo godo kodgi no. Gibe ginyalo mana bedo jotelo omiyo ok onego miye siling 200 500 onego wadgi oketho ngima wadgi nono to en owuon oromo chung' to rowere ge mosiepege onego oromo gone kura.
omiyo wan jo kanisa wawacho kata ker mar piny sani wadwa nowuog oko motegno kowacho ni gima ne otimre no rach, kanisni owuog oko, migepe duto te me Kenya kowuog oko ka kwero gima ne otimre no. Wadwa ni 2027 wabiro gi peaceful election. Kuom mano, gijiwo rawere ni yor kelo lokruok ma gidwaro pachoka en wuok oko kendo ndikruok kaka jolut ombulu. Chal mabiro miyo gi thuolo mayiero josiasa mawinjogi kendo manyalo tiyo negi kaluwore gi katiba ma piny Kenya. Yiero en ratich ng'ato ka ng'ato mar mondo yier jatelo, to yiero onego bed en gir mor nikech wayiero joma kelonwa dongruok. Omiyo wan kaka kanisni wakwero gima ne otimre no kendo wakwedo kendo komorowa, to wasewuok oko kaka jo kanisni. Wadwa neno ni gimoro amora ma Kenya en piny mohero kwe, gimoro amora matimre otimre yor kwe. Gichiwo siem mager ne josiasa bende matiyo gi rawere marach ka gidwaro mondo duol matayo yiero IEBC, duol mar NCIC kod tend arita pachoka okaw okang' mager mar chik ne ng'ata mitudo gi tulo manyonenore ka chung od bura ma Malava, Kasipul kod Mbeere North. IEBC wadwa no okaw okang' maduong' kaka chairman marwa osewacho ka ni ka ng'ato oyud e yo moro amora mokowinjore gi timbe mamono mokowinjore, ng'ano onego otweye, to moloyo duto te ok onego ochung' e kom moro amora kendo mar telo, nikech wadhi nyayo kido marach e Kenya ka. Kenya irango gi pinje mang'eny e Afrika to gi piny mangima, nikech Kenya en ranyisi mar demokrasia makare. Jotend go bende dwaro ni jakom mar IEBC Erastus Ethekon oti machiegni gi tend arita mar keto kenge kendo timo ikruok makare ne yiero mabiro. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mag mine mag duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi opoyo mokalo mbi mar duond burano tok yudho kombe buora e yiero madundo ma chieng' tich ang'wen. Minego nolero ni ODM pod yongiro motegno ahinya tok jakom mare Mikai Gladys Wanga wuok oko kinde kisera mar ombulu kendo neno ni kombe mag ODM oduogo maonge ma olal. E sechego bende giseyo mokalo tulo mane wuok e kinde luto ombulu e gwenge moko Thurka ka giwacho ni jopiny onego nyakwe. Kane otelnegi kod jakom mar mine mag ODM Catherine Okoth gimedo bende sundo rowere mondo ne ni giriwre giwuok oko mar manyo thuolo mag telo mana kaka ji mamoko. Diswanga kuom tich matek manyotiyo e yiero manyonitiere ni kanyo wuotho ka gi ka ne party mondo mi party oyudi joge mane gichungo mondo oyudi yiero. Nyotiyo matek mi jok mane kaka nowuotho wayudo kombe adek, all walks of Kenya. Wakuongo dhao matimore sa yiero. Ok wadwar yiero nikech wan mine, wan jok ma weak. Kwa yiero luong kamano to dhao timore, mine ringo nikech gibiro hinyore. Omiyo wakuongo wach dhao. To pinywa ni nigi demokrasia mare mar chung. Oyieni chung kendo oyieni yiero ng'ama idwaro. Onge ng'ama ichuno no yier ng'ato. Akawadhi mbele en ni kweth maketo sirikal tesre owuok tung mosuo gi sirikand Kenya Kwanza kuom thiro demokrasia e yiero madundo mane obagi chieng' tich ang'wen mokalo. Ka giwuoyo e kaunti ma Embu odiochieng' ma kawuono, jotelogo olero ni gino mane sirikal otimo mar nyiewo duoko e yiero go madundo duoko Kenya chien. Giywak ni sirikal notiyo gi omenda modhuro e sero ombulu ne jochung' maggi, omenda magiwacho ni ne onego ketie tije mamoko manyalo konyo jopiny. Gisiemo jatend piny William Ruto ni higa mar 2027 yiero biro bedo ne mapeka kendo gin gigeno ni jo Kenya biro miyo gi thuolo mar telo. Watu wanazurura ward ni village mbili, unaweza kutembea ward hivi mara 3 kwa siku moja. Watu wanaingia huko na mandege na kishindo na madoido and arrogance, kutoa pesa, kujigamba, kusema sisi ndio serikali, hakuna kitu mtafanya na mambo kama hayo. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power, an incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government.
hatutasimama maovu yakifanywa. You know? Blatant violation of not just the laws governing elections, but the supreme law of the land, the Constitution. Why would the Constitution provide that voting shall be by secret ballot? And nobody wants to follow that. Sirikal mamalo kod ten migao mar arita dhi nyime kod chenro mar miyo jopiny opande nono maonge chudo e counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori. Chenro no ma osetim kuom thuolo mar jumbe 2 koro osemiyo jopiny maderom 35,400 mawuok e counties go oyudo opande. Chenro ma sirikal mamalo komakore kod ten migao mar arita okelo machiegni kod jopiny e gwenge mopogore opogore e counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori kaka yorno mar neno ni jopiny maonge opande oyudo opande e yo mayot. E apis mar chief ma Ayego mayudore Uriri e county ma Migori, jopiny miche gi miche maonge opande ochopo mar mondo mi gindikre mar yudo opande. Fred Dede en achiel kuom jonyuol ma ochopo mar konyo nyathine ondikre mondo oyud opande. Owacho ni thoth jopiny onge opande e gwengego nikech kama gikawe opande bor to thoth jopiny onge pesa madwarore. Ne wawuok mabor kwa dhi kawe mana ka DC Uriri. Koro sani to tim maber ka sirikal nyo okelo lendo ni mondo kipande okaw nono. Koro miyo ji biwuok mang'eny ka nyalo biro kawe ke samoro ng'ato nyo wuok ni dhi kawe to pesa onge chien kocha nyocha nitie pesa mekwayo ji michulo mag form to gi mag picha. Moko kuom joma mine matindo ma bende ochopo e apisno mondo ndikre mar yudo pande wacho ni pok gibedo kod nyalo mar yudo pande nikech dwaro mar mondo mi gidog thuchegi giduogi oboke mag jonyuolgi gino mapeknegi ka koro gikwayo mondo yienegi gikaw pande kod oboke mag wuon par mag-gi. Pok andikraga e koka nabiro manyo. To kana biro manyo to gik midwaro ma chief dwaro mondo mi wayud kipande no gin ID moya dala kuma nonyuolwa e kocha to gi sani ok wanyal yudogi. Koro wadwaro yo mwanyalo tiyo gi kipande ma oya kama onyuomwa ni mondo mi wayud kipande mondo wayud kura ma wanyalo ling'o godo ombulu ka ombulu ochopo. Jodak magwengego ma omor kod chenro no mar kawo opande nono maonge chudo moramora bende kwayo ni kaber to oter chenro no machiegni kod kuonde ma ikunye mula mondo rawere ma odonjo e kunyo mula to onge opande bende oyud thuolo mar bedo gi opande. Our major economic activity here is the mining activities. So when these young boys and girls go to the mining places, some of them are denied access because of lack of identity cards. But I want to say that maybe that is they should learn from that, and I want to call upon the organizers of this event to take this service closer to the people, because at the mining sites we have very many people who have very many youth that have even left school to go and vend for themselves, but they don't care whether they have IDs or not. So it is a good initiative by the government that will help our people actually. Kuom mano, rawere mawuok e counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori okwa mondo wuog oko okaw opande e kinde gi ma ikaw opande nono mondo gindikre kaka joluto ombulu. Opande gi ombulu miyo gi teko mar yiero jatelo ma gidwaro. Kopo ni giwuok mang'eny kech piny odong' ne joma tindo. Nataka kusema kwamba Gen Z, ninatoa wito kama mama yenu mtoke nje, mje mshike vitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndicho kitakupatia nguvu za kuchagua yule kiongozi unayemhitaji. Apisa mar IEBC mochung'ne ndiko joluto ombulu e gwenge mag Kuria West opuoyo chenro no mar miyo jopiny opande nono maonge chudo, kowacho ni jopiny koso bedo gi opande ema osemiyo giyudo kwan mapiny mar jogo mandikore kaka joluto ombulu. The aim of voter registration is to enlist people so that they are able to exercise their democratic right when it comes to electing leaders. But again, you realize that constitutionally, the requirement, one of the biggest requirements of voter registration is ID document, either identification card or a valid passport. So if people do not have any of those, either of those two documents,
then definitely we cannot enlist them as voters. So yes, we need people first to register for IDs, have them issued the IDs, then we are able to enlist them. Jodake gwengego ogoyo erokamano ne sirikal mamalo kod migao mar arita kokalo e apis jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo kuom kelo chenro mar kawo pande nono machiegni kodgi. Wadago ne Raymond Omolo erokamano kuom kelonwa wacha idini kuma wakawa idine bor ogoro kuchicho transport ne yudo tek. Agone PS erokamano kuom kelo chenro mar kawo ID nono. Wasebedo gi pek mar kawo ID nikech kuonde mikawo ID bocho. To kelo omiyo wayot be de gi joma nigi shida nyalo chopo. Odiochieng' ma kawuono, chenro mar kawo opande odhi mbele e kar chung' od bura ma Nyakach e kaunti ma Kisumu, kama omed jiw jogo maonge opande mondo owuog oko okaw opande kaito gindikre kaka joluto ombulu. Kuom jumbe 2 mokalo, ma chenrono osebed ka itimo e kauntis ma Kaluo, ji 34,500 osendikore ne opande. Jogo ombulu kod jotelo mawuok e kaunti ma Bungoma sani osechako loko pachgi kaka girango weche siasa ka ging'iyo od buche magolo jochunga manigi dongruok. Jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa oyie gi lokruogno ka wacho ni sani jogo ombulu mang'eny dwaro mana dongruok kendo mano en dwaro mar jogo ombulu ma kaunti ma Bungoma. Na kechengo kekure mjumbe wa hali siku basibu ofisi kwa mkono. Siasa ya Bungoma sasa imebadilika. Siasa ya Bungoma, wananchi wa Bungoma wamekataa watu ya kuletwa. Wananchi wa Bungoma wamekataa viongozi ambao wameendelea kuuza matumaini miaka nenda miaka rudi. Wanataka suluhisho ya matatizo ambayo wananchi wanapitia kila siku. Na wakina mama wameamua kwamba wanachagua kiongozi wenye maono. Vijana wanachagua viongozi wenye kuwatafutia kazi. Wakina baba wanachagua viongozi wenye mwelekeo. Jotuo mag tuo kansa pod kale midhiero mag yudo chenro mag thieth e sama pod girito mondo okumba mar thieth manyien mar SHA oriw thieth mag tuono e chenro gi mabiro tok kane jatend piny William Ruto yande lando e kor juma mokalo ni SHA biro koro riwo nyaka thieth mag tuo kansa, wach mane okelo geno kuom oganda jo Kenya mathoth makedo gi tuo onogo. Mabende yangore ni moko kuomgi onge kod nyalo mar riwo kata kawo ting' mag thiethgo. Millicent Adhiambo miyo wa lipot motenore gi ywak jotuogo mawuok e boma ma Eldoret. Joseph Mutero, jadak ma Kipkaren e boma ma Eldoret, en jatuo kansa mangimane ni e kinda kuruga sombe ka okedo gi tuo kansa mar nyodo mar joma chuo. Oyango ni osekalo dweche buora kapok oyudo thieth moro amora nyaka ne SHA chope rang'iny mar omenda mowinjore tigo kuom jatuo e higa. Niliambia sasa juu limit imeisha niende na cash 1,100 juu hii madawa ni bei kali. Natumianga kila mwezi nikienda natumia 1,100 SHA inanilipia. Sasa wakati iliisha nikaambiwa niende na pesa. Sasa pesa ikakuwa ni shida kupata. Juu hatuna kazi, mama ana kazi, sasa tunakaa tu namna hiyo bila madawa. Mutero osebedo ka kedo gi tuoni chakre higa 2023 kare kindeno familia mare osetiyo gi mwandu duto e manyone yor thieth ka mijing'o mar yudo thieth makare osebedo ka gore Luanda kinde ka kinde, gima koro nyalo miyo dang' duong' ne ok ochutho. Daktari waliniambia nitolee hizo sehemu zangu za siri na nikakubali tu, nilikuwa nataka tu nisikie tu mwili yangu imekuwa. Kwa hivyo sasa imebidi afanyiwe kuwa atolewe testis, atolewe zinaitwa nini? Testicles. Atolewe ndio waweze kudhibiti progesterone hormone ambayo inapaswa kumfanya mwanamume. Ma en midhiero machamo chunye kaka Tamanamin Ode yangore elela ni oseng'ado bura e chunye. Nikaona itakuwa ngumu, lakini kama hakuna lingine
hakuna otherwise. Caroline Gimutero ginachiel kuom jo Kenya miche gi miche pachoka mangima makedo gi tuo kansa kod onge mar omenda mag thieth e sama SHA bende ok chop kare chenro mag thieth magi. Nikipata watu napata mtu saa zingine sina pesa, nasema sasa lakini tumeongea, naitwa Caroline hivi na hivi, naweza mimi naomba unisaidie diaper ama cancer survivor, naomba diaper. So mi huwa siombi hata chakula, naomba diaper na dawa. Nikipata Relfaron nipate hiyo stop bleeding na nipate diaper. Kidonda imeinuka huko chini, sasa natafuta njia mbinu juu daktari niliambia niweze kukalia maji warm ya chumvi. Magiti Muremana esa majaten piny William Ruto e kor juma mokalo ne olando medo omenda e okumba mar thieth ne tuo mar kansa pachoka. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000 effective December 1. Jotuo kaka Mutero koro rito gi liyo ka gin gi geno ni singono mar piny owacho e wi chenrono okete tim mapiyo kochopo dwe manyien mar 12 kapok lakteche ochopo e paro mar dang'o oko duong'ne. Wach mane osir kod nyawadgi Caroline magombo resruok mondo odoge ngimane mapile ka pile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ji abiriyo owito ngimagi e kaunti ma Meru kaluwore gi kuo jamni kod monjo mar kweth njore e kaunti no. Ji adek kuom jogo oyang kaka pisas mag National Police Reservists. Kaluwore gi jakoma matayo weche kwe e kaunti ma Meru, Charles Kamwibua, ji ariyo nonegi e gwenge ma Igembe ka ji abich to nonegi e gweng ma Ngare Mara e kinde mane itemo res jamni manokwala. Kweth njore mitudo gi tim makamano wachore ni nokwalo jamni madikala 400 e gwenge mag Igembe kod mokalo 200 e gwenge Matigania. Komishona ma kaunti ma Meru olero ni gibiro chiwo lipot makare tok nonro margi. Wengine wanapambana upande wa Tigania East, majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji, wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Kisha baadaye walipokuwa wakiondoka na wale mifugo wakapitia kwa jirani wakachukua tena ng'ombe wengine 7 wakaenda nao, lakini vyombo vya usalama vilikuwa ange na moja kwa moja wakaweza kupigana, na hadi tunapozungumza hivi sasa kati ya wale ng'ombe wote 26 ambao walikuwa wamechukuliwa, ng'ombe 23 wamekwisha rudishwa. Nauliza hadi lini tutapata uhuru? Sisi tunakaa kama hatuko Kenya hii, kwa vile kila wakati kila mara tunanyang'anywa ng'ombe zetu ambaye ni jaso yetu. Swali yangu ni hii, tunaona Christmas iko hapa, January iko hapa, mifugo yetu wakienda naye yote ni tutarudisha watoto shule na nini? Wimbo tumeimba kila siku, tunasema operation na haifanyiki. Tunashindwa kujua ni nini serikali imekosa, aswa ni vifaa haina ama ni taarifa haina ndio iweze kufanya this operation, na hakuna dawa nyingine ya ishinda. Sasa wezi wanaingia, wanaua watu, wanaenda na silaha, ile kitu tunarudishiwa ni silaha. Nyakwara Mugajwa ngero kama naye nyako medoketera Mugi TV weche manyien magang'ichwelo asoma nemo kokum ote mauchwalonwa otieno makawuono dedana Nyaura wachokae ni vijende manyayo tulo weche mag siasa ok asiro kabisa nikech itiyo kodgi gisomo gi some of the selfish politicians ma okao ngima joma moko kaka gino ma important. Wachokae ni mara ariyo IEBC bende owek ga nindo nyakon achiel onego bedni gi acta mondo mi jogo manyayo tulo weche mag siasa kaunegi okanga magera. Wuoda hero mano mar Naivasha wacho na mor gi Ramogi TV nikech unyongo ga denda gi weche manyiena mopong maler gi dholuo achingero kama na inya makwod nyaseme wacho no yo makare ka entiere Uyoma Owimbi. Ramson Raj bende wacho no yo makare ka entiere Eldoret. James Asembo bende wacho ni Joyce Wayegi ODM
pod tek. Wang'ni to kik gichunwa gi jotelo manindo e tich. Nyakwara Mugia Jwang med kete Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo wakaw yueyo madundo gi sani bang'e to waduogo wadhi mbele. Kik idhi mabor. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Wow. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Kalure gicho mara jivo timo, ayeno kamari ni racha inyamo ingo mare gurinda. Nikech ing'eni en tich mar ng'ama miyo, puonjo nyithinde monyuolo timbe mabeyo, nono nyithinde go biro lokre, bang'e gibed joma richo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kawadhi mbele en ni jochiw thieth e bwo mabula mar Kenya Union of Clinical Officers ochiwo notis mar ng'anyo mar ndalo 21 makaluwore gi rem ma piny owacho keto e tim winjruok mar dok e tich ma higa 2024. Kaluwore gi tenda kuko, piny owacho pok ochopo singo mar chwalo e rang'iny mamalo moko kuom jochiw thieth kaka owinjore kod ndiko e tich e yo mongirore. Jakom kuko Peterson Washira wacho ni nyaka tim kare mar chopo winjruok mane gichwe kogno mar ni gisebedo ka gichwalo ywak margi, ywak ma piny owacho ok winj.
Matabibu, viva! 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 And indeed, I want to inform Kenyans that it is never our wish to disrupt services, to down our tools. It is now evidently clear that C.S. Duale and his principal secretaries, that the leadership of the Council of Governors and the governors are the ones who are desirous of seeing a strike in the health sector. And that is why we are saying that we have reached a point that the only other option we have is to go on a strike. And as the GS will be saying, in the next 21 days, if then this does not happen, all clinic officers across all the 47 counties and the national government and all the referral hospitals will be downing tools because our rights have been contravened. Even the 21 days is a clear demonstration of our goodwill, that we love our people, we love our work, we want it to be done the way it is. We cannot be meeting our end of bargain, then the employer always continues tapping us on the back. Governor Malamu Isa Timami okoni kaka county gimor gi lokruoge mag dongruok madhi nyime e county no kalure gi chenro mopogore masani itayo e yor yuto mag nama midendo ni blue economy. Jatelo no mane loso Mombasa e romo mar loro ayanga, romo mane okelo kanyakla riwruog Medusa mapachoka midendo ni Institute of Engineers of Kenya koni medruok mar thuolo mag tije kaachiel kod ohala koro nego lomb jo lonygo. Tenda County ma Mombasa mabende ne otelne kod jatend migawo mar apaya Daniel Manyala ne okoni gi mor gi chenro mathoth mag gedo madhi nyime ka dho wadh nam chumbi maduto geto Medusa go mondo tagi e lony mar rang'iny mowinjore. Growing container transshipment and our first ever cruise ship docking, bringing hundreds of visitors. Each milestone is a reminder that Kenya's northern coastline is no longer a frontier. It is an emerging maritime hub, and with that growth comes jobs for our youths, business opportunities for SMEs. You should always look down the coastal counties because this is where the gateway to the country and the region is. We are expecting and we are also seeing expansion of mega projects within this region. We talk of issues, infrastructure, digital transformation and the like. An engineer and a variety of engineers will need to be involved in order to make it happen. Purely because engineers, I know, I believe, and we have seen, occupy a very integral role in the success and the future of this country. We will actually have a task force on engineering the future, and it will have both industry and academia representation. And we now agree that we must take our destiny in our hands. Technological knowledge and resources sovereignty is something we must achieve if we are to make progress. Onge mar mwandu mag puodho miuso kata cash crops e county ma Siaya en achiel kuom gigo mosethiro yuto mar jopur kono ni mar thothgi oketo maino margi e pur mar cham michamo e miera. Kata kamano, mogo kuom jopur e county no koro ochako pur mar avocado matindo tindo motise ni Hass avocado. Kaka jafombo marwa James Opondolero, jopurgo koro wacho ni avocado mar Hass en mula manyiena modonjo e county ma Siaya. Kuom higni buora, jopur e county ma Siaya oseketo maino margi e pur mar oduma, oganda, bel kod mwandu mamoko mag puodho michamo e mier to onge yuto malong'o mar ohala magiyude ni margi tiyo kod lony machon e pur kod puro puothe matindo. Kata kamano yamo koro chal ma oloko kendo jopurgo koro odonje pur mar avocado matindo tindo motisi ni Hass avocado. Lwasi ma Siaya oyangore ni ber ne pur mar avocado mar Hass. Wasebedo ka watemo ng'iso jothurwa kae ni pith mar avocado e pith mabiro loko kit ngimawa nikech wang'eyo ni thurwa kae alwora mar Lwasiwa
ni ber kabisa ne pith mar avocado nikech mokwongo Siaya wan kod koth kuom dwe abiriyo to koth mar dwe abiriyo no to kod liet mar chieng' moromo maloyo kaka pinje mag Murang'a gi Central Province chalo. Bang' yudo tiegruok ewi ber avocado mar Hass, moko kuom jopur moriwo nyaka Wakeini nochako pidhe ka gichako kod tielo maromo 40. Mara ya kwanza nilisikia kama wengine hawakujua sana, kwa maana nilisikia hiyo kutoka habari kutoka kwa Radio Ramogi. Nilisikia kuna avocado zingine huwa inapandwa, kuna mafuta nyingi inaitwa Hass. Nikajaribu, nikaenda nikatafuta huko Kisumu, nikaja nikatafuta. Wakati hiyo nilinunua kama mbegu kama 10 hivi, nikatangulia kupanda. Alafu baadaye kuna wengine walitoka Murang'a wakaja tukatusaidia mbegu zingine. Nikajaribu nikasukuma mpaka ikawa nikaongeza tena 40. Chich avocado mar Hass pod lachni mar pinje maoko kaka China ware e okang' mamalo kowuok e pacho ka gi pinje mamoko. Kampuni ya Sunripe iko na soko Europe, iko na soko China, Malaysia, Canada, kuna soko kubwa mpaka South Africa. Kwa hivyo kile tunaweza kuambia wakulima ni kwamba wasiogope kwamba wakilima matunda hawatapata pesa. Ne wan kod jo kambi mar Sunripe ma gibiro kae mondo giwuo gi jopur ging'isgi ni to ang'o monego bed ni gitimo mondo quality matende ne ber mar matunda gi oromo obed ni nyalo dhi e pinje maoko mondo migi manyonge makare. Kute bende gikedogo e yorno manyadala ni mar chiro maoko ok nyiewi avocado man kod kwiri mathoth. Gima be wasefwenyo thurwa ka ni kute mang'eny ahinya be onge nikech puothe ni sani koro osebedo ka kuom higni 5-4 to ang'eyo ni kudni achiel kende miluongo ni false codling moth ema jachandwa manyuolo tong' maruchere e avocado to ok wati gi kemikali mabiro tamo jopinje maoko kao. Nitie biological means mwatiyo kodo manego kute gieki koro ok nyal chando ahinya. Avocado mar Hass en mano madwaro pi mathoth mondo eka okel yuto makare. Kata kamano nok mar pi ne jopur en midhiero ma bende gikaloe. Midhiero mar sana pi to koro najitolea akel agine awagisa kata pikipiki to kena pi taoli tienda avocado after 2 weeks kaber to sirkal nyalo miwa pi kuonde ma wapi masago wasechako pidho gego machiegni nikech pi kunyo pi ok yot. To awinjo kwayono kendo kaka an jatich mar county ma Siaya ma chief officer mar department mar pi akawo mano kaka challenge wadhi hakikisha ni wasambaza pi e yo makare. Jopur gi oriwre e bwo mabul mar Siaya County Avocado Farmers Cooperative Society kaka yorno mar neno ni achudhe ok ojong'gi kendo kelonegi nengo ma ok gidwar mar avocado. Ne wachako Siaya Avocado Farmers Cooperative Society ma ane achiel kuom jokanyo mondo wakel jopur mar avocado ka achiel. Kawuono itinende bende ne wabiro waluongo jogo ma kambe ma nyiewo avocado to tero e pinje maoko. Kuom mano ne ginyiso yie margi ni puro mar avocado nyalo loko ngimagi kendo bero chumi mar kaunti ma Siaya ni mar ochiek bang' kinde manok. Kama zile za kwanza ambayo nilianza kutumia, nilikuambia nilisikia habari kutoka Radio Ramogi, hata nimesavuna mara ya kwanza. Nikaona inaweza kuwa mzuri sana. Koro yudo avocado to kisepidho biro keloni nuang'o e higa ka higa mamano emomiyo na bedo interest mondo pidh avocado. James Opondo, Ramogi TV. Johala e kaunti ma Migori dhi nyime kod keto ikruok makare ma otelo ne nyasi mar piny Luo ma ichana tim e kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe manyien. Mana ka jafombo marwa e kaunti ma Migori George Malero, gavana ma kaunti no Ochilo Ayako wacho ni nyasi no ma idhi time kaunti ma Migori bende dhi bedo mano ma oganda Luo bende dhi twaka e yo ma siasa ma Kaluo ochomo. Nyasi mar piny Luo mitimo higa ka higa
ochopo e tielo mar abich, nyasi bedo kodhi tim e kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe mar 12 mar higani. Ka opogore kod chiwo thuolo ne oganda Luo mondo koro bed kod puonj ma opogore opogore mag oganda kitgi kod timbegi kod mamoko, nyasi ni bedo koro bedo kaka chiwo thuolo mar ohala. Will bring both potential investors and also potential partners. So again, we have a program where our current business people, potential business people, future business people will meet with potential customers and potential partners. Johale County ma Migori mane obedo kod romo kod gavana ma Migori Ochiliako ne wane giseketo ikruok makare mar tiyo kod thuolo makamae e bero weche ohala. Migori is the land of fish. Wan gi reche, wantie kod gold, wantie kod gik mang'eny ma ka ubiro ng'ato ok nyal dhi ma ok oyudo gima berne. Ka akelo njuka maloso gicha, abiro yudo pesa. To pesa ni kayude obiro konya kendo obiro konyo bende obiro madong Migori County ka. Gavana ma Migori e twak mare ne owacho ni ikruok nitiere makare motelo ni nyasi ni bedo ni koro dhi kelo oganda Luo mathoth mawuok e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Migori County is the county with unexplored tourism potential. We are looking in great details at the Thimlicho Hinga, Mugabo Caves, and also cultural tourism. Jakoma Johala, obendo ng'ere kaka Chamber of Commerce, e kaunti ma Migori Peter Orimbo wacho ni giseketo ikruok mar neno ni welo madhi biro e kaunti ma Migori e nyasi ma piny Luo obedo kod kuonde nindo e otende mantiere e kaunti ma Migori. Orimbo wacho ni kaunti ma Migori nitiere kod hotende ma bende chiwo kuonde nindo manyalo rwako welo maloga na beach. Kuonde mag nindo gi kuonde mag dak nitiere mang'eny nikech Migori ok en Migori Town kende. Migori Town wantiere kod Rongo, wantiere kod Awendo, wantiere kod Hispania, wan gi Kiancha, wantiere gi Migori Town, wan gi kuonde nindo maber ma ka ji obiro to ginyal koso nindo, kuonde chiemo ng'eny. Johala gi wach ni gisebedo kod tudruok makare bende kod rite kwe mar neno ni koro weche mag rite kwe koro ting' malo e konde duto e kaunti ma Migori e kinde nyasi mar piny Luo. Sirikal mar Kenya oikore kod security maber ahinya nikech kaluwore kod twak mane wan go kod gavana marwa, nitiere security madhi ya kuonde mamoko, kendo adwa nyisi ni ka ng'ato biro gi paro moro marach to obiro bedo disappointed nikech biro yudo ka security nitie ya kutosha. Gavana ma Migori Ochiliako wach ni nyasi ni mar piny Luo ma idhi tim higani e kaunti ma Migori dhi bedo mano obende koro oganda Luo dhi yudo thuolo mar twak e wechego mag siasa. To ahinya kindeni ma bende Prime Minister machon Raila Amolo Odinga koro onge e kind oganda Luo. They need more of such festivities. When you and I talk and fraternize, the things dividing us become smaller and irrelevant. So the fact that we do not have a Baba unifying factor around this Piny Luo festivity, it provides an opportunity to come closer to one another. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mar gero osuptal maduong' ma Londiani oyudo sir tok bengi mar African Development Bank kaachiel gi tend county no bedo gi romo mar neno kaka gedo mar osuptal no biro chakore. Kano wuoyo e kinde mane gitimo limbe kama osuptal no magedo mare biro muonyo omenda maromo bilion 8, jatend migawo mar omenda e county ma Kericho Jackson Rop olero ni winjruok ochiegni chop gi bengi no mar pinje Afrika ka ogirimiti ibiro chwe kogno kuom thuolo machuok mabiro. Ma en achiel kuom dongruok ma county ma Kericho timo ka gedo mar osuptal no biro kelo fungruok ne jodak ma Londiani gi alwora mare. They just wanted to see identification of land, whether the land is there. And whether the land has any encumbrances. Are we going to evacuate some people? Are there any structures that we are going to demolish? Or what are the challenges that the land could be having?
They have seen it for themselves that this is a plain land, it has no encumbrances, it is 100 acres, it has been set aside for the Kericho County government to use as a PI land, and the title is being processed currently at the national headquarters. Leo asubuhi tumeenda Kericho, tumekutana na wageni kutoka African Development Bank na wamekuja mpaka site, wametuhakikishia kwamba pesa iko tayari na hao pia wako tayari na hii project itaanza wakati wowote sasa. Hata kushukuru viongozi wote ambao wamehusika kwa hii project wakiongozwa na wazee wetu Council of Elders ambao wanatoka Kipkelion West na Kipkelion East ambao wamesimama kidete kuhakikisha kuwa hii project imekuwa hapa. Na mambo yote tumejionea, watu wameongea na tumekubaliana kwa kauli moja project ianze. Nyakwara Mugejuangi yena marmundo mia kauyo madundo gisani kata kamano asoma nemo kukum otema uchwalonwa Rigano Mondio witi wachona sedonjo kaka pile ka an madhare jotelo moko owechuno ji gi joma gingo wayie nikech gombulu en haki mar ng'ato kendo oyiero ng'ato modwaro. Mzee Omanga bende wacho ni an kodi. Sara Singa Nyakwaro Dongo mar Wangneno West Kanyamkago wacho na sedonjo an kodi Joyce. Nyakwara Mugejuanga ketera Mugi TV kae wakao mana yoyo madundo gisani waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mora matimre odni sani ine mikelo gito ini wuone mibudiko gika koro bedane ka mondo ne kaka weche borumo. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dear God, at times so blessed hadi nasikia kukushow God bless you. Over time ume succeed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811*217#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Eweche mag tuke eni Harambee Starlets nodhi nyime gi ikruok ne tugo mar ariyo mar osiep e kindgi gi Algeria. Tugono ma igoyo e piny Algeria kinya Jumapil.
E tugo mokwongo, Starlets nolo gonde 2-1 gi nyidendi ma Algeria. Starlets ema nokwongo loyo kokalo kuom Mwana Halima Adam. Kocha Beldin Odemba onyiso geno maduong' mar dhi loyo tugo makinya, kolero ni moko kuom gik mane ok gitimo e tugo mokwongo giseloso kendo gidhi yudo loch. Harambee Starlets yuro e tugo ni mar osiep kaka yorno mar timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibago higa manyien e pinya mar Morocco. We are very working hard for the best. We really need this win kwa sababu tuna prepare for the AFCON. Tunaenda compete, sio participate. We learned a lot from the first match, including off pitch, a lot of on pitch, and we've trained and we've worked on what didn't go well. We are hoping and we are going to give Kenyans a good game. We chose to play this friendly match because Algeria also qualified for the AFCON, so we are getting a taste of what to expect during the AFCON tournament, and so far so good. We just hope that we can keep on improving so that we can do well during the tournament. Riwruok mar FKF bade ma Machakos obago romo mar juma achiel mangima mar tiego jopuonj adhula mondo gichopie rang'iny madwarore mar CAF kod FIFA. Jakom FKF bade ma Machakos Abdi Nur owacho ni timbe manie kor gwenge ok osebedo ka yudo lony madwarore e adhula, kowacho ni puonjo coaches kamano dhi ting'o malo rang'iny mar adhula e kor gwenge. George Mwangi ma en japuonj mag coaches ka FKF wacho ni puonja makamago ibiro chwal e gwenge duto mapacho kae mar neno ni coaches ma e kor gwenge oyudo lony manyalo miyo gi lesen mowinjore mag CAF. Youth coaches, because we as federation would like to see any person who is handling kids having this knowledge, being a trained personnel. This is the entry point in the coaching education, which is the introductory part. After this course, then they are able, after a practice period of 6 months, to move forward to CAFD. Na for sure nimeachieve kwa sababu nimejua jinsi ya kudeal na wale watoto na kunecha talent zao wakiwa wadogo mpaka wa grow na wa realize talent zao. Basically this platform is to help a lot when it comes to understand maneno na football, maneno na kusocialize na wachezaji wenzako. Na basically tumelearn sana and tunashukuru federation kwa kuleta this kind of platform kwa sisi younger generation kwa ku learn how to be better and better coaches. Nyakwara Mugia Juang ero kama na inya kumbedo kodwa nyaka gisani mochope giko marweche manyiena mag ang'ich welo. Warom kendo kangoromo kanyo sadek samanga kelo ni weche manyien magoimore. Oriti masani nyinga Joyce Odur nantere kae kod jaloko marwa Liz Otieno.